nitaweza kumaliziwa niweze kuondoka. Ten kanisa mar Lord's Last Church kata Luong Mogik bade mabondo ochako gucho menda mar basari mar konyo jopuonjre ma ochando. Coordinator mar kanisa no Nyakun Akumu olero ni okang' makamano gi kao mar dino fuok mantiere mar omenda ne jonyuol matemo chwalo somb nyithindgi. Chenro makamano gitayo e bedegi ma ok tin ne 10 ka chakruok mare en diocese mabondo. Wandiko negi check mawatero e secondary schools kun magisomego. Mano me wabiro ka kendo wakwayo nyithiwa duto mondo osom motegno ka ging'eyo ni kinde mabiro somo ema biro gologi oko. Check machiwo kawuono ni ma era nyisi mana machakogo, ma ichakoga chaka tich, ok en giko mar wuoth. Bang' mano higa manyien be wabiro timo gima chalo kama. Ka Nyasaye olochonwa kata koro higa ni kapok oromo dwe mar 11 wabende wabiro timo gima chalo kama mondo nyithiwa oyud kaka somo. Wakwayo well-wishers kata non-governmental kata ng'ata maneno ni gima timo ni ber kunyalo supportwa gima timo ni. Wan jonyuol makinyal. Koro agomnero kamano ni kanisa marwa mwaleme ni jotende kuom nye biro gi paro maber kama mar konyo. Gima gimiwa no wagoero kamano. Ta wakwaya ni mondo jok manyalo biro manyalo kete gimori ya guluka mondo mi okonywa mondo okaw nyithindo mang'eny nikech nyithindo modong' ng'eny kabisa madwaro kony. Nyocha wagombo gani mondo wayudie kata ng'ama nyalo konyowa kata gi siling 1,000. To kanisa oyie bokaw nwa nyithindo achiel kuom kanisa i Bondo Diocese. Koro agoero kamano maduong'. To wakwayo ne well wishers to gi government ka ginyalo konyowa mondo gimednwa gimoro e pesa momiwa ni mondo nyithindo mang'eny oyud kaka nyalo somo.